miwuoni nitiere. Nye winjo ka governors wacho ni gigoyo tik ni SHA tiyo. To e ground to weche pek. Ji tho, bedo gi tibo matek. Lakini ka jo siasa obedo piny ka gidwa nyisi kaka gise create job opportunities, to inyalo paro ni ma en gimoro madhi mbele kabisa. Gima duong' ni proposal mar rais okrach. Provided ni wan gi legal framework. Nikech ka universities dhi loso tijegi. Namba achiel be nitiere legal framework mabiro govern kaka tijegi ichiwogi. To tijegi biro chiwogi nade. Ka koro sani just running a university ema VC gio insist ni VC nyaka ya thurgi. Koro how about tije mibiro bedo created go? Kapo ni tich obedo created, for example, Moi University kata Just kata Rongo University, and the vice chancellor, and of course there will be that bias. Ni wabro bedo gi many employees from that region to the expense of the others. Mano are some of the challenges we can face. Number two, one gi auditing gik ma osetim initially. Nyocha one gi ICT hubs ma ne aneno kikelo gi chirni nyaka Magunga kocha no kete ICT hub moro but koro be wase audit gi ni gik mosetimo chien koni gi be gitiyo be ginyuolo lemo mora mora koso wakelo gi akela for the sake marwa dhingo gi adhinga kanyo chalo ng'atimi dhingo yen mang'eny iro wuok lakini iro ena iro mach to onge. Koro mano is something manyaka bende wangi. Number dek wangi ane kaka wanyalo bedo gi cooperation between maybe the county government to the universities. What do we achieve? What do we achieve ni kanyathi yae mbalariany to en gi knowledge moro monyalo wuok oko onyalo yudo tich immediately. One gi internship programs mobedo olos gi PSC, Public Service Commission. How effective have they been? Koro kawanyalo bedo gi legal framework machal kamano maka ng'ato wuok e university to nyalo yudo unemployment kata research work e university. Onyalo yudo kata assistant tutor. Aneno ka technical university kai the VC mano wuok no konyowa sana kaka jonagi. No yudo so many scholarships mane nyithindwa oyudo and even young tutor young students mano graduate ma oket gi assistant lecturers. To kama gibed assistant lecturers ni kitimo research work kasto migi ang'owa omigi gi miluongo ni scholarship bende dhi mbele. Koro kawan gi such programs manyalo bedo ni kasto wachako bed gi the aspect ni ichulo gi pesa nikech nyalo create these things to gimedo remane kwan ma wan go muicha mayudo ni the university obedo owed 8.6 billion. Koro nyithindo gi bende tieko school gidonjo Moi University, for example, wati gi Moi University nikech ka ene maka wono bedo kaka yardstick marwa. Gidhi university kanyo ichulo gi siling 10,000. There is an understanding ni ka giya dala kocha koro they can stand by themselves. Ginyalo chulo ot kendgi, ginyalo ng'iewo chiemo kendgi, ginyalo timo gimoro kendgi. 10,000, is it sustainable for ng'at ma otieko school? Can that sustain him? Koro mane gimomiyo before we even articulate matters, nyakwa bedgi a very good legal framework. And mano is something I have said in the past. Kano bedo kata gi weche mag logging. Mane President Ochumo wacho ni logging oningo dhi mbele. What happened? There was no legal framework and this was abused. And onwaneno kwa dhi wabedo kumoro mane wan matek sana as a country. Ma that policy no bedo revised. Koro Cleophas meet wanyalo wacho gik ma meet ndi, but the fact odongni this the current ratio mar unemployed youth ni malo to jogi gin jok mosomo kabisa, jogi gin jok manigi degree kabisa, mane gimomiyo gimanyo tije e pinje maoko. Mage gik momiyo dok ka ja degree dhi tiyo ne ng'ato Saudi Arabia, to ng'at manigi degree kata gi first class honors so dhi tiyo security Saudi Arabia. Kochopo Saudi Arabia koni sande to en ng'at mosomo nikech koni teach poko bedo gi transparency. Mako poni to Mnduku, for example, ene ma ene telo to jok mani yudo tije go gin mana jogegi. Waneno gima notimore KRA
mane wabedo nyaka gi ilongo nade wabedo gi yuak gi ngur ma sirikal wacho ni KRA kanitiere mana employees from a specific ethnic groups ma it does not take into consideration dhoudi mamoko. Koro if we can deal with these things onset makata kwa create tijego one sure ni jok ma merit manyalo timo tijego one sure ni ntiere kaka inyalo chul gi pesa one sure ni ntiere kaka ginyalo bedo sustained one sure ni weche matimore Moi gi other universities gi okwabuinje tijegi one sure ni these jobs are going to equip them for a better learning and opportunities, then it is something that can be done. Pero kama na inya wakili Peter Simba Wasaga ilera yo makare yani John Hoge wacho ma madam apaka serikali tan awinji news go kiny